mano ma nitiere gwenge mag Mombasa, kendo wach mabende chopo kanyo en ni jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Ngire Kithure Kindiki kaachiel kod Ogai mar Azimio kaachiel kod duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga obedo kod twak kod jopiny, kendo mwang'eyo kanyo en ni chakre ne tim yiero mar laro kom mar kombe mopogore opogore e duol matayo chenro mag riwruok mag pinje Afrika mano AUC, yiero manotim e piny mar Ethiopia mano Addis Ababa. Gietelo mokwongo sani migosi Raila Amolo Odinga wuok oko kendo twak kod jopiny, kendo twak mabende timo mokwongo timo kuok e kar jot mar jatend piny mantiere Mombasa, ka bende giwacho weche ma opogore opogore motenore kanyo kod yiero kaka ne obet to kod duoko mane obet. Kaka waneno kanyo migosi Raila Amolo Odinga obedo gi thuolo mar goyo erokamano ne tend piny Kenya kuom ne miye sir makare. Mokuom gigo mar Raila Amolo Odinga lose ni weche motenore kod gik mosebedi kilieko e pacho kae ndi kata moganda osebedo ka dwaro ng'eyo kaluwore kod kaka chenro mar wuodhe ne osir. Kendo migosi Raila Amolo Odinga wacho ni ne gitimo wuoth mopogore opogore, kendo ok en kaka thoth jomoko osebedo ka wacho ni ne gin wuodhe mag nyadhi. Wacho kanyo ni ne giwuotho kendo gitiyo gi omenda mano winjore ne chenro machal kamano, kendo kuonde mane gidhiye mokuom pinje mane rwakogi ne miyogi yore mag wuoth kaka gi jot gigo magitiyo godo en mano mane chiwonegi, omiyo weche mosebed kiwacho motenore kod ni wuoth margi nobedo mantiyo kod omenda mathoth mano ok ni kare. Bende oyango ni ogoyo erokamano ne telo mar jatend piny Kenya Ruto nikech tok kane oselando ayanga ni dwaro mondo mine olar kom ma jakom maduol matayo chenro mag AU mano AUC Commission, eka jatend piny Kenya kod kweth mare ne odonjore kendo ne omiye sir ma opogore opogore. Ogoyo erokamano ne jotelo duto mawuok e pinje mag Afrika mane oluto ne ombulu, kendo yango kanyo ni dwaro kwan mar 2.3 mano 2/3 mondo mi ne yud jalno mane dhi yombo e yiero no mane obagi. Kata kamano nok bedo gi thuolo mar yudo mano, ne giloyo tielo mokwongo to kod mar ariyo ka weche mag luto ombulu nodhi nyime nyaka tielo mano mar abiriyo ma bende ne oyudie jaloch. Ka bende oyango ni ogoyo erokamano bende ne jogo mane ok oluto ne ombulu kaluwore nowacho ni ne gikawo ting' margi mar demokrasia, nikech en yiero ng'atno midwaro mondo mi obede kom gi ng'atno ma bende ok idwar mondo obede kom. Kiyiero ng'atno ma idwaro mondo obede kom to igolo ng'at machielo ma ok idwar mondo mi obedie kom. Mano mane otimore kendo duoko ne obete. Wacho ne owuok oko kendo puoyo jalno mane yombo mane wuok e piny Djibouti, kaachiel kod mano bende ne gipiem godo ma ne ok oyudo thuolo mar bende yudo komno mano ja Madagascar. Ka bende oyango ni ne en thuolo mar Afrika mondo mine oyier jatelo mane gidwaro e yor demokrasia. Mano mane otimore. Bende wacho kanyo ni gie sani oikore kendo yawo dhode mar mondo mi gidhi nyime kod konyo piny Afrika e chenro mage mopogore opogore ma pod biro dhi nyime. Yiero no ok en giko, pod nitiere mathoth monego tim ne Afrika to kod riwruok mar pinje Afrika to kod oganda mag pinje Afrika. Gie sani Raila Amolo Odinga wacho ni obodhi nyime gi romo kod johera mage ma bende ne osire wuotho e pacho kaendi, winjo paro mopogore opogore koni kod kocha, kendo somo paro mowacho gi dho ngere kaka obro consult widely. Kendo wacho ni kinde machiegni obro yango ne oganda jo Kenya machiegni ahinya lai magibro kawo yorno ma gibiro luwo. Mano kaluwore kod ogai mar ODM to kod Azimio Raila Amolo Odinga. Ogoyo erokamano ne oganda jo Kenya duto mane osire, mane olemone, mane ochung' kod weche mago mag yiero kindeno duto mane gilurore pinje mag Afrika ka gimanyo sir koni kod kocha. Bende ogoyo erokamano ne attend William Ruto kaachiel kod jogo mane nitiere goro mane ochwalo chenro duto mag campaigns, kendo oyango ni kade ok gin to nok gibedo kod thuolo mar wuotho e pinjego duto mane giwuothie manyo sir machal kamano to kod mbetre duto mag piny Kenya mago kuonde mbete mantiere pinje mopogore opogore mag Afrika mane gidonjoe, mane ginyono, mane osiro gi kinde mane gimanyo ombulu. Tok mano nyakwaro Mgwajwang' en ni jatend piny Kenya William Ruto bende oyudo thuolo mar twak ka wacho ni okinyi ma kawuono gin kaka piny owacho kaachiel kod jogo duto mane osiro weche mag laro kom mar jakom maduol matayo piny chenro mag Afrika mano AUC odiochieng' ma kawuono kawo thuolo mar mondo mi girom kendo gilosi kaka ne obedo e kinde mago mag timo campaigns, kinde mag yiero
to kod tok yiero gimo yango kanyo gi dongere ni closing ranks, kendo koro giumo weche motenore kod yiero mag AU kaka ne osebedo gi duoko mane obetie mondo mi gine kaka chenro nyalo biro dhi nyime. En kaachiel kod jalupne Ngire Kithure Kindiki kod joma moko mowuok e piny owacho ne ntiere kanyo. Yango ni Raila Amolo Odinga ne oyango wuon dwaro mare mar ne dhi laro kom mano mar jakom mar duol matayo chenro mag AUC Commission. Kaka jatend piny Kenya ne gikawo thuolo mar mondo mi gisire e chenro machal kama. Kendo lero maber ni jotend migepe kokadho kuom riwruok margi ne obedo kanyo kod winjruok mane gisiro migosi Raila Amolo Odinga kaka ne osetim ne ji mamoko. Gin giyo mathoth nyakwara mga juang poro bedo gi thuolo mar loso mondo mang'eni to ang'o mowach kanyo. Wadhi yo matin ka waduogo wadhi nyime kod twak makama. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protection against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Majina naitwa Samuel Mtumu. Nilikuwa na wadau wangu pale, nilikuwa tunakamata vitu pale kidogo. Nikasikia wakiongea vile wanakula pesa, mmoja wao akanionyesha vile inachezwa. Nimecheza tu kwa siku 3 peke yake. Hizi pesa kuna project nilikuwa nimeanza ya kibiashara. Nilikuwa nimejenga mjengo kafika mahali. So naenda kuendeleza zaidi. At first nilikuwa nadhani hii game ni scam, but nimekuja kurealize kwamba ni real and I think it's the real deal. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Introducing the Smarter Bundle. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
Ya koromogi machiegni kendo chenro en mar migago sabirio mar odiochieng' wa dhi nyime kod yango ni mago matimre pacho kaendi gwenge mopogore opogore kendo motelo chenro mar migago noyudo kanyo twak achiel kachiel kauke kar jot mar jatend piny mano mantiere gwenge makadho nam chumbi Mombasa. Jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Ngire Kithure Kindiki to kod Ogai maduond bura mar ODM Raila Amolo Odinga gin mago bende obedo kod twak e tielo mokwongo tokne tim yiero mano mag pinje moriwo mago mag Afrika mano ma AU ne kombe mopogore opogore. Mana kapok nwadhi e yueyo nyakora mga jwang' nwang'o ko twak marwa kanwa ng'isi ma kuom gigo mabende jatend piny Kenya William Ruto no yango dichi makawuono to ka migosi Raila Amolo Odinga no osego erokamano ne oganda ka achiel kod jogo duto mano sire e weche mag dilaro kom mano mar jakom madul matayo chenro mag riwruok mag Afrika mano AUC mabende piny Kenya ne okoyudo thuolo mar mako. Bende kotimore kod mano nyakoro mga jwang' jatend piny Kenya William Ruto loso e weche mopogore opogore. Oyango ni ne omora ahinya kod migosi Raila Amolo Odinga to kod chenro mage mane otimo kod kaka ne ochiwore mondo mi ne wuothe pinje duto mane giyango kanyo mondo mi ne gitimre nadi ne gimanyi ombulu. Lero kanyo ni piny Kenya oyudo mathoth kendo opuonjore mathoth e weche mag campaigns mago mane otim kendo olero kanyo ni od bura ka achiel kod bende jotend migepe gin ma bende ne obedo kod winjruok mondo mine gisir maendi kendo ji mawuoke kidenye mopogore opogore mag siasa jogo makwedo piny owacho to kod jogo mantiere piny owacho gin mago ma bende ne osiro kendo ogoero kamano ne jogo duto mantiere mbetre mopogore opogore jogo magin jotend migepe jogo magin mbetre mag Kenya e pinje mag Afrika mane gidhiye goro mane ochuogi ma bende ne ochung' motegno kendo nodhiro weche mag campaigns moyango ni ne ota e yo makare. Yango ni gie sani kalure ni piny owacho en mano moseyaw mabende ong'ere gi dongere kaka mano mar broad based government. Giseduoge pacho ka gidhi chomo wang'i e gigo maginyalo timo ne piny Kenya kendo gie sani nikech ji mathoth mabende nitiere kod lony to kod ng'eyo kaka inyalo ta piny Kenya gin mago mosebiro kamoro achiel gidhi tiyo kanyakla gino mowacho ni collective efforts mondo mi gineni gichopo kare weche mag dongruok mabiro loko piny Kenya wacho ni transforming the nation ka achiel kod neno ni piny Kenya oter e ong'ala machielo. Mano en kaluwore kod jatend piny Kenya William Ruto. Bendo yango ni kato bedo ni piny Kenya ne okoyudo thuolo mar mako kom mane gimanyo mar jakom mar duol ma bende ochung' ne tayo chenro mag Afrika. Piny Kenya pod oketo maino mare, pod oketo wang'e, pod bro timo sinani, pod bro dhi nyime gi chopo kare dwaro mage duto madwarore to kod ting' e bwo riwruok mar AU mondo mi gichop lek mar AU mar 2063 mano agenda 2063 kendo wacho ni piny Kenya bro dhi nyime gi choro lwete bedo achiel mondo magineni weche duto mag gintiere kanyo motenore weche mag dongruok lokruok mag kor lwasi kachiel kod mago duto gin mago mochop kare ka giriwore kod pinje mamoko. Bendo yango kanyo ni gesani wangi en mar neno ni gibro timo ang'o ne piny Kenya. Oyango kanyo ni Raila Amolo Odinga ne otung' ne piny Kenya motegno kendo ne en jalno mane nigi gigo mathoth mano nyalo miyo piny mar Afrika koriwo duto. Bende oyango ni ne en candidate mano makare odendo gi dongere kaka fantastic candidate kakoro gesani gimodong' en ng'iyo kinde mabiro mag piny Kenya mama bende obro dhi nyime kod timo kaka jatend piny. Bende oyango kanyo ni gesani obro bedo ka entiere kanyo e gwenge makadho nam chumbi e thuolo mar juma achiel ka bende otime limbe motenore kod weche mago mag dongruok ahinya to moyango kanyo en mano mar dongo kundu ma bende en special economic zone kamitime weche mag dongruok mago moyiedhi makadho nam chumbi. Biro panyo kanyo kwa mga jwang jatend piny Kenya William Ruto osebedo e dho gwenge makadho nam chumbi kendo mana mokalo chien nchorwako kanyo meli mar nyadhi mane wuok e piny mar Norway mabende oting'o jo wuoth ma ok tin 2,400 ka achiel kod jogo magin jogo matie melino mar nyadhi ma ok tin 1,000. Bende wacho kanyo gibro ng'iyo chenro mopogore opogore mar neno ni welo molimo pacho kaendi ok gibed kod ting' mathoth e weche mag otese mong'eyo kanyo kaka paperwork gidwaro mondo mi gilos
chenro mabro bedo mayot mondo mi meli machal kamagi kaogo e pacho kaendi to welo magi biro kodogo donjo e piny Kenya kendo yango ni maende bedo achiel kuom yore mago mag bero uchumi ma pacho kaendi. Omiyo mago gin mokuom gigo ma jatend piny Kenya William Ruto oyango gi sani kane oloso ka gintiere e kar jot mar jatend piny. Par ni Nyakwaro Mgajwang' ma etelo mokwongo ma ogai ma duond bura mar ODM ma bende Raila Amolo Odinga oloso kod jopiny tok yierno mane bagi ma ohingo jumachiel mokadho e piny mar Ethiopia. Wantiere kod mathoth Nyakwaro Mgajwang' moikoni e chenro mar migago kamana ma aliekoni ni magi e weche ma bende omiyo pek e chenro mar migago. Bila mar Kenya onegi e piny Haiti kama gitae chenro mar keto kwe. Gwandruok medore Kintent County ma Nairobi kod kambi teko stima e pacho ka KPLC bang' apisa mag county ukoyugi e dho apise kambino. They have received very few patients. I think they were scared of the roof suspension issue. Udithieth ji giwegi ochunga yanga rwake udithieth jotuo matiyo gi okumba mar SHA. Nyakwaro Mogiro kamano kuom bedo koda report motenore kod mago motimore e gwenge ma kadho nam chumbi. Jatend piny Kenya William Ruto jalupne mano akithore kindigi kaachiel kod ogai maduond bura mar ODM kod Azimio Raila Amolo Odinga ne mano pod waluon kech ang'eyo ni in kaka japiny intiere kod pachi to kod gombo madwaro ng'eni to tok mano iwache ang'o tok ogai mar Azimio kod ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny obedo kod twak tok yiero mago mag AU. Miyo kitemana kaindi wabiro bedo ka watwa kod ji mopogore kor gwenge wabedo gi thuolo mar yudo in bende nyalo miya pachi kutenore kod mana achiel kachiel kiorna ote namba mar 2-3-6-0-1 e YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV. Kok yuda kanyo yudo achiel kachiel bende Citizen Digital ibrodo kanyo Ramogi TV mondo mi yud weche ma wakeloni. Bende nyalo miya pachi kutenore kod kaponi odiochieng' ma kawuono ne iwuotho midonje kar thieth mano hospital mano mar ji giwegi to kibedo gi thuolo mar yudo thieth nikech itiyo kod okumba mar SHA bende nyalo miyo report kod oteni kotenore kod mano. Miyo bed kod chakruok nyaka giko e chenro mar migago. Nyinga Ochieng' Emmanuel obro chako ka wang'iyo weche mago ma otimore piny mar Haiti kuma achiel kuom obila mayande konyo chiwo arita e piny Haiti owito ngimane bang' yudo hinyruok e kinde rakruok e gwenge mag Segur Savien mantiere nyandwat mar boma maduong' mar piny Haiti. Kaluwore kod ote makende mogol kod riwruok machiwo arita kwe pinyno kokalo kuom komanda margi Godfrey Otunge, apisano ne yudo hinyruok e kinde rakruok kendo bang'e oring kode gi kalapapla kar thieth ma Aspen Level 2 kama na owito ngimane. Ma en tho mokwongo mar obila mawuok e piny Kenya bang' bedo chenro mar rito kwe pinyno kuom ohingo higni 8. Patimo mos kowuok e piny mano mar Haiti waduogo e pacho kaindi. Wach mabende pod en malit en ni jopuonjre 3 owito ngimagi kanyo kaachiel dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Kerugoya bang' nyamburko mane riembe ng'weri titi tuomo gi machiegni gi gweng' ma Kimunye County no. Jopuonjrego achiel ma jaklas 10 kod 2 ma jo sekondar madundo ma Kimunye nyochimo gweng' ma Gatugura e seche ma masirano mar apaya nojukogi. Kaluwore gi report mar obila, nyamburko e kido mar lori manyowuok Kimunye nyobayo kendo tumo jopuonjrego. Mokuom joneno ong'ur ni gweng'no osebedo kod masira buora mag apaya, omiyo obila osechako timo nonro e wi masirano. Na hiyo ajali imehusisha vijana wadogo wa shule wenye walikuwa wakisafiri kwa pikipiki, na sasa ndipo wamekutana na lori wakagongana na hao vijana wakaweza kuaga dunia. Wale wameaga ni 3. Walikuwa wanatoka Gatugura wakipanda Kimunye. Kuna lori ilikuwa inateremka kutoka Kimunye, ilikuwa inatembelea on the wrong side.
Wale vijana wakapatana na hiyo lori head on collision. Ilikuwa pande ya kuteremuka. Wakati hii Probox iliona hivyo, Probox ikatoroka. Wakati Probox ilitoroka, watu wa pikipiki wakaona kama wamepatiwa njia ya kupita. Wakati walikuwa na kupita, wakakutana na lori. Wakagongwa, wakaruhusiwa ile Probox. Serikali ya huku Kirinyaga watuangalilia hii area yetu. Watuwekee satellite ama boost ama light. Ama watuwekee hii bump side na side ile ya nyuma. In case today inaweza kuwa ni watoto wetu. Maybe kesho inaweza kuwa ni Purity. Naona. Wakituwekea light, in case of anything, unaweza exist na upate line ya kupotelea. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu. Na hii barabara tunahimiza ya kwamba kama ingewezekana hapa tuweze kuwekewa bumps so that the vehicles can slow down, especially when they're going down the trail here. At least we'll be able to save a number of lives. Nyakora mogi kapodwa ntiere weche maglit en ni japuonjre moro mawuoyi ma jaklasa 12 onegi bang' jopiny manigi mahu mager molo kuomgi gocho ka ichich ni en janjore kar dak ma Misikiti Nuru Diani e kaunti ma Kwale otieno ma piny orugo kawuono. Jirende ne koro dwaro mondo tim nonro kendo jogo manyo kawo ngimane okawnegi okang' mager mar chik. Ka giwacho ni japuonjre no nyo ok en janjore kendo nyowuok mana e kibanda ng'iewo chiemo e seche ma kuo nyotimore kanyo. Gilero ni jogo manyo goyo nduru kendo goye monege nyotimo makosa kendo yo jakuo mar adier ka oringo molal. Mtoto mdogo ambaye alikuwa anafanya mtihani wa form 4 ameuliwa bila sababu. Ameuliwa akiwa na kontena ya chakula kwa mkono. Ameuliwa hajashikwa na chochote cha uwizi kwenye mkono wake. Mimi naongea kwa serikali yetu hii ya Kenya. Je, sisi ama hawa vijana watasaidiwa vipi ama watatetewa vipi? Maana wale wanaokufa si wale wenye hatia, na wale wanaotenda si wao ambao wanauliwa. Hajawahi kuiba, hajawahi kuteta na mtu. Hichi ni kilio kikubwa hapa Kilolapo B. Tunasikia uchungu. Kwa hiyo ina maana tuna haki. Tafadhalini serikali, tunataka haki itendeke. Haki itendeke kiupande wote. Tupate wenye wamefanya hili tendo, roho zetu zirudi chini. Roho zetu sasa ziko juu. Haviwezekani vitu kama hivi. Leo ni mwingine, kesho ni wangu, kesho ni wa mwingine, kesho ni wa mwingine. Wadhi gwenge mag Turkana ni gwenge mag Todonyang e karchung bura ma Turkana North pod nigi liet bang' monj mane otim kod jodak ma Desanet mawuok e piny mar Ethiopia. Koloso kod jofwambo bang' romo manokelo kanyakla jochiw arita mag piny Kenya kaachiel kod piny Ethiopia, jod bura ma Turkana North Paul Nabuin owacho ni gichopo winjruok ma kelo kwe gwenge ma kono e kind oganda jo-Turkana kod oganda ma Desanet mawuok e piny Ethiopia. Nyaka sani yedhi maromo 15 mane okwal, pikipiki achiel kod bunde 2 mag obila mag NPR oseyudi kendo duoki. Wachore ni oganda buora pok oyudi ka e kindeni bende onge ringre moro amora moseyudi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod nyawadgi mar riwruog Afrika ma Ugwe Beatrice Askul igeno ni limo gwengego ma kono e okang' mar yango chal mar arita kinde ma jolweny ma KDF osechopo kendo jiwo arita e gwengego. From 2010 the same incident again happened here in Todonya, whereby 40 people were killed again in the Asanach community. And then again in 2013, we experienced again the same incident, whereby 13 people lost their life. We are concluding the reports by tomorrow morning, and we'll be able to share feedback of what exactly happened and how many lives were lost. While in a meeting with the Dasanach leadership, local leadership, we've agreed on a number of things. One, we have recovered 15 boats that were taken away by the militia after killing our people. Nyakora mogi motelo ne migago marudi ma kawuono twak mobedo achiel kachiel. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga obedo kod twak makanyakla e kar jot ma jatend piny mantiere Mombasa. E kinde twak margi, jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Amolo Odinga nyiso chiwruok margi e wi oganda jo Kenya bang' Raila nyochore midoloche kom mar kuku mar riwruog pinje Afrika
mano AUC. Raila ogero kamano ne William Ruto kuom sire ka Ruto bende opako Raila kuom chiwruok mare ne manyo kom mar AUC. Mae kaka network obedo. So I told them that, look, if we win in Addis, we will have succeeded. But if we don't win, if we lose, we will also have succeeded. Because we will have other jobs to do. We'll come back home and do other things. So we have succeeded, because they will now come back home to join you people here, back home. So I am very grateful to be back home. I want to thank again my brother, younger brother, President William Ruto, who stood by me. He never asked me to run. I announced myself that I was going to run for this position of chair of African Union Commission. And he only came after I made the announcement to say that he was supporting my candidature. And he did support my candidature not just by words, but by deeds. He put up the machinery to help the campaign for me. I've seen billions being said, quoted. Somebody's talking about 13 billion shillings spent on the Raila campaign. I don't know which world those guys live on, whether they know what a billion means. A billion shillings to do what? The money that was spent was the money that was necessary just to hire transport, to travel around. And we were not living luxuriously. We were eating whatever was given to us wherever we went to. And many other African countries were very generous. They provided us accommodation and so on. So, but the government gave what was required. When Prime Minister Raila Odinga announced that he wanted to run for the position of Africa Union Commission chair, as president and leader of this country, Raila Odinga being a leader in our country and a candidate, I took the position that this was not about Raila Odinga the person, it was equally about Kenya the country. And we processed his candidature through cabinet, and cabinet took the decision that we were going to deploy support from the government of Kenya, as has been done before, to support the candidature of Raila Odinga. I am very proud that Raila Odinga put forth a formidable, serious candidature across the African continent. He was available for all the appointments that were made for him. He made journeys on air and on the road to different capitals, different cities, to canvass his candidature on his own behalf and on behalf of Kenya. His candidature brought all Kenyans together. I think his candidature attracted support from the different political sides, people in the opposition, people in government, everybody. We were united behind the candidature of Raila Odinga for the Africa Union Commission chair. Thoth jotuo matiyo kod okumba mar thieth mong'ere kaka SHIF orem chopo kuonde thieth mag ji giwegi mantie riwruok mar Rufa bang' riwruok ni lando ni ok gidhi thiedho jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHIF. Elimbe marwa moko kuom kuonde thieth gi kaunti ma Migori wayango ni jotuo matiyo kod SHIF nenok.
Director Makathieth mar St. Akidiva Memorial Hospital Laktar Akidiva Laktar Akidiva Idagiza oyango ni kwan jotuo mondikore e bwo SHA nok kawacho ni mae biro nikech lendo mane ogol kod rufa. Dr. Akidiva kata kamano yango ni jotuo mane oserwake ward kod kuma thieth mar SHIF mago mokel kantie kamarach bende pod githiedho kendo ni ok de giher ni ng'ato owit ngimane. Gima sirkal tim na kuom SHA kata tim jo piny te giduoko na bei chien. Chudo ma an wuon achulo kuom SHA ni malo. En 650 e dwe to nweng'o no ka yudga e dwe. They delay a lot. There's a lot of reliance. Sometimes we are getting very hard to, at least to take care of our bills. What the hospitals need is just money for the money to be released to the facilities, or timely. Because I think collections are being done, and we are actively registering patients. Like myself, I've done a lot in registering patients and marketing SHA. So the thing is, if you can get payments timely, probably twice in a month, for us to be able to offset our bills. Because right now, as late as last week, the auctioneers were on my neck. I had to take up a loan to offset. NIF owed me 52 million. And the share right now, I'm not very sure, but it should be around 6-7. Yuarruok omuoch e kind piny owacho mar kaunti ma Nairobi kod kambi keyo teko stima Kenya Power. Apisas mag kaunti no kinyi makawuono ne opuko taka kendo dhiro nyamburko mating'o taka oko mar log tich mar Kenya Power bang' kambi no ng'ado teko mag stima ka gidwaro mondo chulgi goyo ma shillings bilion 4.8. Apisa maduong' mar Kenya Power Rosemary Duor kata kamano yango ni kambi no oseduoko teko stima e kaunti ma Nairobi kokwedo tim mar kaunti ma Nairobi mano bende ne dwaro mondo mi gichul gowino. Nairobi City County over time has continued to raise issue with their bills, and we have had discussions. Over the last 2 years, we went to a process together with them to look at their dispute. And our team, together with their team, went out to verify the supplies, to verify the bills, and the process is just near completion. So we had an arrangement with them. We agreed at the end of last year. We sat together and we agreed that the bills that have been reconciled so far, they would start paying. They made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills. Okinde mawuok e kaunti ma Trans Nzoia yuago mane en jakom duol matawire pachoka Wafula Chebukati kagiwacho ni tho mayogi okil mane wiye ler. Okindego wacho ni Chebukati ne en jatelo mane ochung' ne telo makare koluwore gi chike ma pachoka kendo chiwore matiyo ne oganda jo Kenya kaka dwarore. Gikwayo piny owacho mondo ne ni jotelo kaka Chebukati omisir moromo kendo tiyo kodgi kaka ranyisi mar telo makare e kind oganda. Nyakwaro Mgajwang' report motenore kod mano waiko ni obiro mana biro ae thuolo mano machuok kende kata kamano gikanyo ema bedo kwa kawo godo yueyo marwa mokwongo. Ntiere jongo bende loso koda mangisano Chieng' Emmanuel waneni eyo makare mbui magwa ma opogore kendo abro bedo kamiyo gi thuolo. Erokamano jal ma bende luongore kaendi ni Apostle Laktar Kevin Keynan wacho ni Chieng' Emmanuel aneni eyo makare wamor gi duogo mar Migosi Raila Amolo Odinga e pacho kaendi tok yiero mane obagi mago mag AU kendo wamor ni otuk kamoro achiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Wan gi geno ni gibiro tiyo ne oganda jo Kenya. Erokamano Apostle Laktar mano David Keynan ka bende orona ote machal kamano kod no chendo mar migago. Med oro otego kwa duogo bedo gi thuolo mar somo kuom ote mari kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth.
Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. To cash out nikaona pata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Awanya sacha. Enangoma timore. Akia katagima timore. Inidwa miyatem nyaka karango. Tangomo miyakale weche gite. Konya. Ango marach kikushi. Uta, chonyo kiku chandre kuparo kumantie. Robi. Mama nani kanye? To dana ser bro kale gigi nyaka karango. Kotemo loko ngimane matin, to eno yudo tem moro machielo machando ngimane. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Machiegni kendo nyakora mogi chendo poden mar migago mane report ma bende ne wachuni sechego kinde mawuok e kaunti ma Trans Nzoia oywago mane jakom duol mataw yiero mapacho ka Wafula Chebukati kage wacho ni tho mayo gi okil mane wiye ler. Okindego wacho ni Chebukati ne jatelo mane ochung' ne telo makare kaluwore gi chike mapacho ka kendo chiwore matin ne oganda jo Kenya kaka dwarore. Kwa piny owacho mondo ne jotelo kaka Chebukati omisir moromo kendo tiyo kod kaka ranyisi mag telo makare e kind oganda. Kwa hivyo sisi tunamcelebrate sana ndugu yetu Chebukati. Tunaangalia mbele kwamba Mungu akipenda haswa vile tunamsindikisha. Tunaomba kwamba nchi hii iweze kupata kijana mwingine ama mzee mwingine ambaye amebobea kama yeye, haswa tukiomba kwamba IEBC tunajua selection panel iko sasa inachagua commissioners na chairman wengine wapya. Tunaomba kwamba waweze kumpata kiongozi ambaye ako na ushupavu kama Chebukati, haswa na wale wengine ambao watashika elections kuanzia ile inakuja tunatarajia 2027 na miaka hiyo ingine inayozidi. Ekine mapiny Kenya ywago mane jatend duol mar IEBC e pacho ka Wafula Chebukati jotelo mawuok e kaunti ma Samburu bende oro otegi mag lit kod kuyo kane gilose nyasi maduoko erokamano kendo dhialo nyithind skul manoto makare gwenge mag Maralal. Jotelo go ywago Chebukati kaka jatelo mane nigi chung' motegno e kinde mane jatend duol mar IEBC. Wafula Chebukati ne wito ngimane bang' tuore kuom kinde ka tho mare obiro mana bang' higni 2 nyaka ne wuog e kom mar IEBC.
Ann Nakoro. Ann Nakoro. Sisemi, siongezi kitu watu wasukuta. Thank you so much. So I would like just to pass my condolences to the family of the late Chebukati and also the people of Kenya. He served at the capacity that he was in, and I mean for me is to just say pole sana to the family. Kwa niaba ya kaunti yetu ya Samburu, ningependa kusema pole kwa Wakenya na kwa jamii ya former IBC chair Mr. Chebukati ambaye tumempoteza juzi. Tunajua sio mambo rahisi, pengine amegonjeka, ametumia muda mrefu hospitali, ametumia resources, lakini kwa yote ni ya Mungu. Tunasema pole, na sisi kama Wakenya wengine tunaungana mkono kuombea familia na kuombea hata roho yake. It was a fair man. Yes, nakumbuka kwa ajili ya msimamo wake ambaye akitoa uamuzi anasimama na uamuzi huo. Sio mtu wa kuweza kutishwa, sio mtu wa wasiwasi, ni mwanaume ambaye alikuwa anafanya mambo yake straightforward. Riwruoge ma ok mag piny owacho kaachiel gi riwruok mar okinde mathur ka LSK kod riwruok mar lakteche KMPDU ochwalo kwayogi e nyim od bura mamalo ka gidwaro mondo bad migepe mag arita oduok penje wi ndhicho ma jatelo maketo sirikal ma Uganda Tesre Kiza Besigye mane donjo gi ketho mar ndhogo pinye ma Uganda. Jogo makendo ratich Uganda ma Kenya kod Uganda obago ng'anya ke od bura kod apisi mbetre ma Uganda mantiere pachoka ka gidwaro mondo we Besigye thuolo mapiyo kendo gichwalo kwayo ne jood bura mondo sir paro mar we thuolo. The abduction and rendition of Kiza Besigye and Haji Obeid Lutale blatantly violated international human rights law and the principle of extradition treaties. That on 20th February 2025, Uganda police opened charges, and these are new charges, against Kiza Besigye, Haji Obeid Lutale, and Dennis Oula, with offenses of treason contrary to section 23(1)(c of the Penal Code Act Uganda and misprision of treason contrary to section 25 of the Penal Code Act of Uganda. That the transfer of Kiza Besigye and Haji Obeid Lutale to civilian courts is a continuation of a process begun through abduction and rendition, which are unlawful under international law. And as such, any trial that follows these illegal transfer amount to a continuation of an unlawful process. Acknowledge that abductions and renditions have been committed in Kenya, potentially constituting crimes under international law, and should be promptly, thoroughly, impartially and transparently investigated, and those suspected of responsibility prosecuted. Yes. Number 2, urgently summon the national security organs to appear before it for purposes of explaining justice and accountability measures and other measures that have been taken to promptly, thoroughly, impartially and transparently investigate the reported case of abduction and rendition of Kiza Besigye and Haji Obeid Lutale. Kawadhi nyimeni obila ukore kunde maidore county mabaringo kaka yo majiwa arita ne jopuonjre kaluwe gi rochruok mag arita ahinya to kuo mag jamni kod monj mag jonjore mosebedo achiedh nadi kuom thuolo malach e gwenge makono. Piny owacho koro keto maino margi maneno ni somo obedo e opara manyime e gwengego bang' thoth jodak makono dar kaluwore gi luoro mar monj mag jonjore e skunde mar 14 mayande olor kendo keth gi jonjore bende koro yaw kendo duoko geno ne jopuonjre makono manigi nyalo ma chopo lekgi. E skunde primar kaka Kipindasum, Arabal, Mikutani kod mamoko osedo thoth jopuonjre moduogo chakre yawgi ka piny owacho keta pisas abich e skul ka sikul ka bende pisas mag jolweny bende timo pedha kono kaka yo maneno ni somo dhi nyime e skundego maonge rochruok moro amora. Is 5-7 kilometers away from here, and we came here on January 28. Boys hawana dormitory hata moja, wanalala kwa hii madarasa. So tunatumia madarasa mchana kuwa darasa na usiku inakuwa ni malazi yetu, tunalala pale. What we would want to see the North Rift is that I would encourage the parents to take them to school, and we would want to see schools which have been opened, both communities, having mixed schools from all communities so that it can create the issues of cohesion. And therefore the first thing we had to address to ensure that the children come back to school is by renovating the schools. That's why we gave it priority. And it's a success
because out of that we've seen, for example, in the areas of Arabar, Kapindasum, we are seeing families which had been displaced and left their areas coming back. Mach manyomuche bungu marito le bunge Mamasai Mau dhi nyime gi landore kendo ketho yiende mane opidhi bungu no mar chenro mar rite. Jachung' mar bunge county no Narok Daniel Kimkung wacho ni apisas mawuok e sekta mopogore opogore nitie gwenge makono ka gitemo simo majno. Nyaka sani pok ofweny gima okelo majno e kinde ma jopur mantiere alwora makono ikore ne komo. Dunia kubwa sana. Help! Wadhi county Makwale, riwruok mar weg kuonde tongo nata kod bama uke county Makwale obuogo donjo ni duol makedo kod yedhe mamero ji nakada. Magiwacho ni donjore tije piny owacho mar county mar yango lesen mar jogo moyienegi uso kuong'. Jalago seo nakada kuom timo apedha mako kendo wito e oda ng'ech joma uso kuong' kuom rem lesen matimo alano ka gionge kod lesen marito ler kod uso kuong' ma ichiwo kod piny owacho ma county. Giyago mokuom ywak margi ne duol makedo kod yedhe mamero ji nakada moting'o rem chiwo luor ne chenro mag counties, donjore e chenro mag piny owacho, thiro chenro mag jotimo ohala e kind weche mamoko. Nakada wangekuja wakae na sisi kama Liquor Board ya Kwale, ndio tungeelewana vizuri, tungefanya kazi pamoja. Wao kazi yao iwe ni ya kuangalia pombe mbaya na mambo mengine, lakini kama wao wanashika watu kwa sababu ya liquor licenses, wanashika watu kwa sababu ya public health, kama hawajui majukumu yao, kama wana hangover ile ya constitution ya kitambo, mimi nawaomba wakome kabisa. Jobodaboda ma Laikipia East seo mokalo mokuom paro mag chik ma igeno ketie tim mondo ta sekta no ka giwacho ni dhi kelo pek matayo chenro e sekta no mar wuoth ma gisani ni kod pek mamoko. Ka gilose boma mana nyuki kinde romo margi ma higa ka higa. Jobodaboda go wacho ni ok gimor gi moko kuom paro ma chike go moting'o ng'ato achiel kachiel koting'o sigo mapek ne okoingo kilo 50. Bende giseo jotelo magiwacho ni kelo chike mamedo mana ahinyo jopiny. Gikwayo od bura mar Senate mondo onywak pachgi e loso chike makamago, giwacho ni gin ema chike go dhi hinyogi kaluwore kod tich magitiyo. Kwanza mambo ya mtu zile kilo tunafaa kubeba. Uzito na kilo ni Mungu upeana. Kwa hivyo sisi letu ni kubeba tu customer vile anafaa kubebwa, na mambo ya helmet. Kusema ukweli nikibeba zaidi ya watu 7 siku moja, hiyo helmet iwezi safua watu wote. Kwa hivyo mambo ya helmet ya customer tunaona waweke kando, na hatujakubaliana kabisa na hizo sheria ambazo Senate inapitiza. Tuko na shida na hivi kuna pitisho ya kwamba pikipiki isibebe mtoto wa chini wa umri wa miaka 13. Hiyo hatutakubaliana nayo kabisa, kwa sababu hiyo inakaa kama kumaliza sekta ya pikipiki. Na mambo mengine ambayo Halwale wamepitisha pale hatuyakubali kabisa. Kama ni Senate wakati ule inaongelelea mambo ya watu wa bodaboda, ni vyema wakuje kwa ground, waangalie vile watu wanataka, then kutoka hapo waende sasa wakapitishe zile sheria ambaye zitakuwa zimetoka kwetu. Tekne kwaro mgaji wanga punjora kanja bodaboda wacho ni ok gibiting'o kilo 50 kende, uzito na kilo ni Mungu upeana. Pek gi kilo Nyasaye machiwo bodaboda dagi. Nyakwaro magwadhi e gwenge mag county ma Homa Bay kendo da winjo sigana koteore kod dhok mantiere kind oganda Luo mano mar Abasuba. Oganda jo Suba e county ma Homa Bay onyiso luoro margi ni dhogi mar Abasuba nyalo biro lal marum poni piny owacho koketo kenge makare mar konyogi e chenro magisebedo ka gitimo mar medo nyayo dhokno. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Bay Ali Abich lero, oganda no dwani kaber to piny owacho kokalo e migawo mar somo oket dho Abasuba mondo miyo some e skunde makono kaka yo mar nyayo dhokno.
e gweng maramba chula mfangano ka chudubura masuba north oganda jo suba ne ogere kar nyiso kido kod timbegi gidwaro maneno ni kido kod timbegi okolal nono kama bende ting' masani mawuok e gwenge makono yude thuolo mar dhi somo historia margi ka oting'o buge ma opogore ma ondik kod dhowa basuba mombgi ka achiel kod gigo mamoko ma bende yango kido kod timbegi. Jokanyo ma ochune rango weche mag dongruok e chula mfangano ywak ni dhogi mar Olusuba lal ka giwacho ni ber ka sirikal kelo chenro mar chako puonjo dho Olusuba e skunde manitie alworano. MDF wan gi slogan moluongo ni Olugendo Luif. Olugendo Luif en ni our journey. Wadwa ni Olusuba, journey mar Olusuba ne ochakre right down from nyithiwa to generation marwa to our elders. Because it is the mother's language. Kinyalo chaki puonje skunde wa. Obedo mayot ko wuok e ot through the mother odhi e school to the society. Kaka yor konyo medo ting'o malo dhoggi, oganda nene ochokore ka e nyasi mar dhialo odiechieng' dho mama ka giwacho ni biro mar dinde ma opogore keny manitie kindgi kod ogendni mamoko e achiel kuom gigo makoro miyo dhogi no endo lal ka gijiwo sirikal mondo koyie to jole dhoudi matindo manitie pacho ka mondo kitgi kod timbegi kik lal. Biro mar wasungu higa mar 2018 mane gidonjo koka koro dini kod puonj mane gikelo ne gichako gi e pinje mag joluo kocha mondo gipuonji weche mag dini kod somo. Dhok mane wacho en dhok Kisungu, dhok mane wacho en dholuo. Koro nikech ne wathinegi ne chunowa ni nyaka watim gima gidwarono. Ariyo, bedo machiegni kod joluo. Thoth mine mane wanyuomo ne gin joluo. Nyithiwa sani nyombe oko e towns kendo nyithindgi nyuolo gi kuro. Giwacho mna Kisungu gi Kiswahili kata gisheng. Oganda ni bende ywak ni thoth jotelo maggi ka achiel kod migawo mochune kido kod timbe mag oganda sirikand kaunti ojwang'ogi kendo kosebedo ka sirogi e mijing'o ma gisebedo ka giketo e nyayo kido kod timbegi. Katiba yienwa mondo wati gi dhowa to gi culture marwa. Katiba yienwa kabisa. Koro sani ka katiba yienwa to ng'ama supportwa onge. Inyayudo ni ng'at achiel kende ma wuotho from place to place kwadwaro konyo to koro language wa olal to kwa bi yienegi ni kaka sani koro kwasetho our generation koro gino he will keep on dying completely we can't allow that. Gisani wan kod weche mwachako kokalo kuom program mar BTL mapuonjo jomatindo dhokni. E nyayo dhokni ok en mana wache seche ma ji oromo kama, but en bende kete minyalo time e seche ma nyithindogi nigi jonyuolgi kata kuondegi mag dak. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Aya, koke weche motenore kod dhok mag Basuba wadhi manyo Walter Nyambaga kama obeti weche mag migago nikech en kinde mag masako it. Bang' del John kendo seche moko juma nyo pek koro nyaka wayud ni kaka inyalo rwafuni ni kokale weche mawuok e dho ji mopogore makelo mor to kod ilo. Masako it mar juma ni wami mawachoko ma bende wei chunyi ka ntiere kod mor Walter Nyambaga machiegni. Bas, koro wachako kod Mayo Moroka Magele. Merwa, wach Kiswahili. Kiswahili katini kata Kisungu katini to dholuo na chwana ya kotosa. Bas, wachwa kata dholuo. Agadi. Nyingi nga. Mimi naitwa Teresa Kinyu Tieno. Kamano. Naishi hapa Kubuya. To in kod shida mane? Shida ya mvua. Mvua ikanyesha, sisi wanaenda kuishi shule. Sisi wanaenda kuishi shule. Iwacha ng'o? Kech shule mawinjo. Na wanawake wanabuona kwa nyuma wanalala kwa nyuma na wanawake wanaenda kulala shule. Kwa nini? Wanawake otimang'o. Na wanawake wanabuona kwa nyuma wanalala kwa nyuma na wanawake wanaenda kulala shule. Okay. Gladys akuje. Koro ineno nang'o? Tusaidie sisi na jembe, gambut, na upao. Opa? Na upao. Hey. Hata kama hizo vitu hakuna, alete tinga, apure hapa mpaka huko. Apure? Apure hapa mpaka huko. Aya, Bruce Mark, donje papud Kisumu. Mimi ninaitwa Bruce Mike Bongo. Shida.
maduong'. Na hii imesaa kuwa ni shida hapa Nyamasaria. Sasa shida yenye tunapata kwa hii watoto wanakuwa mayajani. Watoto wanakuwa yatima. Bruce Nwane. Watoto wanakuwa mayajani. Watoto wanakuwa yatima. Mayo Wululo. Na tunaambia wanawake yote waangalie nyumba yao. Kama umesaa kuwa na bwana yako, chimri na bwana yako, kana bwana yako. Yeah. Etuni chimri gango. Chimri na bwana yako. Mume mage. Hakuna kuangalia mume ya mtu ingine. Mimi gini tek jokama okebe moro nigi oteka. Omiyo walokuru pachwa, wan joma chuo. To joma mine to? Joma mon bende nyaka bed gi maber, joma ber nikech ogi kama koro, dhako ndiga ma kiyengo marach to ng'ato nyalo kawo. Nang'o? Dhako ndiga ma kiyengo marach to ng'ato nyalo kawo. Okay. To machuo? Kawuono war joma chuo, kuyengo wa marach joma mine. Ng'ato nyalo kawo, yes, nikech ok diketa dichuo. Yaye wuod Nyamasaria, ikoni dichuo en ang'o? Kawuono war joma chuo, kuyengo wa marach joma mine. Ng'ato nyalo kawo. Aol kodu kare wadhi Homabay kocha. Awinjo ni adipo wuono kuome. Nyoloyo e dance floor. Mama kamu wa makamu. To kod Raymond Omolo. Gi Wandai bende. Oting'o badgi malo. Adipo. Kao pap wuod karachuonyo. Mago e masako it gi Walter Nyambaga. Koro Magajwanga wuoro jok ma iwacho ni oyombo e weche mago mag miel mabeno tim kuno. Aeto weche mag maya jane to kod iwacho ni chimri na bwana yako mago duto timre Nyamasaria. Awuoro Walter Nyambaga. Kikidi mabor nyakoro Magajwanga waduogo kod weche mag tuke. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni